mi Kayole, mano ka entiere Kayole. Okinyi ni kawarago mbaka machalo kamae, mama wayawre kino machiegni. Erokamano Kilapas. Angima Nyasaye orita, wawuoro sana. Wach mar lal nyithindo. Gima kelo lal nyithindo, Kilapas, en shida. Babo dhi dwaro, mamo dhi dwaro. Nyithindo giwuok kadhi sikul. To samoro wengi gionge gi kaka ginyalo ndiko jotije. Mae momiyo ka jogo dhi dwero nikech onge kaka inyalo dak, to nyithindo gi kowegi to nyithindo gi nitiere wakora moko moseikore makwalo nyithindo. Mae momiyo nyithindo gi osiko lal nikech rit maber onge. Adwa kwayo jonyuol, kata ka watiyo mwabedo gi mwandu to nyithindwa gi okwal modhi onegi, onge kaka wabiro faidika, maisha wabiro bedo marach. Akwayo ni mondo wang'i ane kaka wanyalo rango nyithindo. Kuo mar nyithindo nochakore chon, sani to koro morore. Sami neno ore ni jogi nitie kama gitere nyithindo giuso. To moko be ginego, nitie gik ma gigolo kuom nyithindo go ka gidhi uso. Omiyo wach ni nenore malich ka nyathi minyuolo, wuoyi ting'o dweche 9 to nyako titing'o dweche 8. Inyuole mipidhe higa 2 kaka mana neno cha, kore kidwa kwale. Ma en gima rach miwuoro ma ok dwa yie kendo ok dwa mor. An kaka jarit nyithindo, an arito nyithindo 57. To ito in gi nyithindo 2. Ere kaka iweyo nyathini makwal? Ikwale nade? Ta an nyaka nachak rito nyithindo ma hika mar 18. Pok nalalo nyathi moro amora kata achiel. Bende gisomo e skul, atero gi nyaka e skul gi tienda. Kendo ka sa oromo, jopuonj ok nyal wegi, nyaka donji ama oro jatija moro nyaka omgi. Why not you? Ang'o miyo in ok nyal rito nyathini? E kwa duog mondo wang'e ni nyathini watere skul, tidhi wuo gi japuonj. Ibed part ma japuonj mondo japuonj ong'e ibed osiepne. Ma nyathini kotieko klas ok obi weyo mabi. Sikundegi sani nitiere sojas matiye gate. Soja kidhi wuoyo mong'eyo nyithindi ok obi weyo mondo wuogi. Anarito nyithindo mang'eny ma sikul achiel mar public school nyithindo somo nyithindo 25. To kanyal wito nyathi nikech kana atero gi gokinyi, kasopo 9 kinde asechopo kanyo giwuok 9 gi dakika 10. Omiyo akwayo nyithindwa matindo manyuolo nyithindo, warituru nyithindo nikech an tarito nyithindo 57 to pok nyathi moro lal. Onge chieng' moro kata ma Citizen kata Ramogi kata Kanye osewinjo ni Pamela lando nyathino kwal. Why not you? Ang'o miyo nyathi iweyo to nyathini ikwal? Ikwale nang'o? Kata kidhi ohala, bet king'iyo no ohala ni ibiro loke, to ka nyathini ni we chance mokwal, ibiro dong' gi ng'a? Ka miseti ibiro dong' nade? Piny olokore. Piny olokore ataro, jokwoye ng'eny gikwalo nyithindo gidwaro pesa. Chal jachien odonje piny. Nikech ka nyathi ng'ado iyudo ng'ute onge tiende wiye nitie. Janyuol ni kanye sechegi. Wawinjo lit kaka an ng'ama ohero nyithindo makawo nyathi gi ndalo achiel. Tarito mabed madongo. Awinjo marach kawinjo ni nyathi okaw kendo dhi onegi. Omiyo wach ni wach madwa kwero matek ni nyithindo gi. Janyuol obed kong'e ni piny olokore. Jasaitan odonje piny, nyithindo inego e yo mok owinjore. Warituru nyithindwa. Nikech an matero nyithindo e skul, nyithindo 50, nyithindo 25 e skul achiel mar public school. To pok alalo nyathi kata achiel. Why not you? Ang'o miyo in nyathini lal? To Pamela to pok olalo nyathi kata achiel. To moko debedi kae kama gibedo ka gilal.